ng'eny to penjo ma kamago bende nyaka giseni doho. Juma ni nowe ni sirkal biro bedo gi the best laugh. Wasewacho ka ni he who laughs last laughs best. Okeyo kata mana Erika kile twak makama neno ko okinda mithuolo. Ka kile twak makama nyaka sani koro nwageno ni koro wach makama orumo koro chak juogwa kwana tamala 1.5 mar osara. To wang' ni bende nwaneno nyaka jo ohala bende koro ibiro bed ka ing'ado kopogre gi jo osara. Penjo ma bende pod duong' en ni jo ohala gidwa yudo kanye mano mar juogo. Aparo nitiere penjo mathoth ma bende pod ipenjo kotenore kod wach mar housing levy. Kaluwore gi pachi kaka japiny, in ineno yo machal nade ma koro wach ma kama ochako tere doho. Sharon otek ahinya. Ing'eni mokwongo na winjo manifesto mane jatend piny William Ruto oketo sama nodhi launch manifesto mare niluongo ni the plan. The plan no affordable housing ne nitie. To nowacho ni affordable housing ni at that time noseneno ka ne nitie $1.5 trillion mane nitie. Nowacho ni bende nodhi golo pesa ni e pension. Nowacho bende ni nodhi golo pesa ni e diaspora bonds. So kwachako affordable housing ok en idea marach. But execution ne otamo jogi. Kiwacha dier. Nyasachiel otamogi. Nikech ok tongi bi ni kore wacho niya ni nyaka ng'ama ok dwar ot kan nyaka imi ot. Kechan nyadhi e bank akawo loan mar bank gi base lending rate ma central bank mantie cha. Mortgage na achiegni tieko. Kamoro kacha aseyude pap moro be aywaye gira moro matin. Ok inyalo wacho ni in affordable nini. In ji te dware nyaka ng'ame chulo loan nyaka chudi. Ting'eni mane e tabu na an man go gigini to gibedo ni kete ni en osuru. Nikech kako rikete ni en osuru. Payslip poko medi. Payslip ni idwa ng'ade e gimora mora. Payslip ni idwa ng'ade e gimora mora. Mae wame nya wacho kamoro ni sirkand ni nyinge more na eno ledhi. Nikech okinya negi bere uwe campaign. Koro gidonje e pis, koro gini otamogi. Nikech okinya wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka chuli pesa ni. Nyoro nya winjo ka jagoro mongirore weche udi. Osiep na kabisa Charles Inga Mwaura. Nye wacho ni nitiere advantage mar ni nyalo dhi refinancing at 3 or 6 or 9% ka jo Kenya mortgage refinancing. You see, mano is an incentive to he who wants. An mo kadwar ni onego weya kano kadwar. Yero kama na inyama kama kaparo na kika Nyeri ko ke adugo ire kendi nyisa ni adhi county